Ramogi TV, Nairobi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oyawo yanga chendo mar pi masindo Kanyasaga e kar chung'o od bura ma Suba South madhi konyo e tieko nok mar pi mosebedo kokwako gwenge makono kuom higni mathoth. Chendo ma pino madhi konyo familia ma hew gana 3 e alwora ma Kaksingri bende dhi konyo e skund nyiri ma Moi Girls Sindo ma jopuonjre mag osebedo ka neno matek nikech onge mar pi machiegni kodgi. Gavana Wanga mane loso e gwenge ma Kanyasaga e kinde mane oyawo ayanga chendo ma pino okwayo jopiny mondo koro orit chendo mar pigno mondo konygi kuom ndalo mathoth kaluwore gi oro magisebedo ka gineno. Wabiro mondo wayawa yanga pi mowuok Gingo kabiro Kanyasaga kae. Nyocha waseyawo pi mowuok Gingo kodhi nyaka Sindo. Mano line achiel. Line mabiro malo ni en line mopogore. Ochak line manyien kendo koa Gingo odhi osiptal to biro nyaka Kanyasaga kae kendo ene modhi bedo momiyo nyithindwa ma Moi Girls Sindo kae pi. Adwa nakwa Homa Wasco ni pi nyaka bed kae sate. Ok ni samoro kawuono bedo pam kinyo onge. Orucha entie orucho onge. Nyaka bed ka sate. Jopiny be adwa kwayo ni pi onge manono. Kuwacho ni pi en nono, tudhi bedo gi pigni dweche 2-3, kaito stima ok ochul oonge, okethore oonge. Koro adwa kwayo ni wachul gimoro matin, ok bibedo mang'eny. Mana matin manyalo chulo stima to konyo be gi chulo chemicals mithiedho go pi koa e nam. Kaito komano timore tubro bedo gi pigni aming'a. Pi koro sano osechopo ka kendo wageno ni pigni dhi loko ngima nyithindwa gi to gi ngima jothurwa modak kaendi. Jothurwa pigni en pi ma otibedo treated maler, ok en pi ma ko e tuomo tibedo go gito kendo be kichak ithiedh kendo. Tangini serve water kiosk mwanene Bathwakani, obro serve school mane Bathekani Moi Girls Sindo, odhi serve kendo water kiosk, several of them moketika. Obila mambale manyo jariembo mar nyamburko moro mayande omonjo nyadendi ma jaiga 19 kendo chwoye kod pala kapok ojwang'e bungu kod adhonde maricho e Kogwen ma tarik 3 dweni. Nyadendi no manyinge Sylvia Mora wacho ni jalno noyawo kodgi